Jakaramogi wechegi wabiro miyogi sama gisechopo, wabiro miyo weche mopogore opogore mana kaka ne wasingo kaka gichoponwa kaeri achiel kachiel ka bende wabiro chako chiwo weche manyien gi koda weche mag arita ma pacho kaeri. Ka jatend migawo mar arita Ngire Kithure Kindiki onyiso joma osebedo ka siro jokuoge mag jamni kod omenda kachiel gi nyiewo jamni ma gikwalo ni ndalo mag gi koro rumo. Kindiki owacho ni piny owacho osechako luwo josiasa mowacho ni osebedo ka siayo lweny e kind ogendni modak e counties mag Samburu, Baringo kod West Pokot kendo singo mar chwalogi e doho. Kata kamano josiasa mawuok e kaunti ma Baringo bende ogolo duondgi kendo seyo piny owacho kuom makogi kendo chunogi kod ndiko ripot e wi kuo mar jamni mosebedo kadhi nyime e counties go. Chris Owino nigi ler. Kata odoko ni jokuoge mag jamni osebedo ka thiro yiwgi ne apisas mag obila e counties mag Baringo kod Samburu, jatend migawo mar arita Profesa Kithure Kindiki pod nigi geno mar tieko jokuogego. Wale wanaochochea jamii kuendesha hii biashara potovu ya wizi wa ng'ombe, siku zao zimehesabiwa. Tutawakamata na wasijaribu kututisha ati kuingiza siasa hapo ndio tuache ile kazi ambayo tumeanza. Tutawakamata wote, na hata jela za Kenya zikijaa, tutajenga jela mpya. Kindiki wacho ni kopogore kod apedha mar tieko jokuoge jamnigo, piny owacho dhi yaro net mare kendo mako jomosebedo ka siro jonjore ma kamago kod omenda, jomosebedo ka nyiewo jamni ma gikwalo, kaachiel kod jotelo mag siasa mosebedo ka goyo siasa mag siayo jopiny. Wale wanaopatiana pesa kwa majangili, wale ambao wananunua mifugo walioibwa, na wanasiasa vile vile, wale ambao kazi yao imekuwa kufanya siasa mambo ya usalama na kuhakikisha kwamba wengi wao wame hata chochea wananchi. Kaka yo mar keto wachno e tim, obila kod okwach kich osechako luwo josiasa mawachore ni osebedo ka siro kuo mag jamni kendo siayo ogendini modak e gwengego. Na tumeanza kutafutana na wahalifu wote na wachochezi wakiwemo viongozi ambao wametumia swala hili la majangili kuchochea wananchi, kuiba mali ya wengine na kuua wengine. Kindiki bende ochayo joma osebedo ka tudo kuo mar jamni gi kido kod timbe ogendini modak e gwengego, ka owacho ni kido makelo kuo mar jamni kaachiel kod tho mar jopiny dhi ataro kod pend chik. Na hatutaki mtu yoyote kuingiza siasa, dini ama mambo ya kitamaduni katika siasa. Hakuna utamaduni ambao unasema watu waende kuua wengine, kuchukua mali yao. Na kama kuna utamaduni kama huo, huo utamaduni ni kinyume na sheria na katiba ya Kenya. Kindiki owacho magi e kaunti ma Laikipia bang' romo kod jodito mag obila kod loch nanga mawuok e gwenge mag Hoho mar Okak. Mabiro kaluwore gi monj mosebedo kadhi nyime e counties mag Baringo kod Samburu e jumbe ariyo mokalo, gino ma oseweyo ji mohewo 4 ka owito ngimagi kaachiel gi lal mag jamni mathoth. Magi timore e kinde mamoko kuom jotelo mawuok e kaunti ma Baringo owuok oko mar siro chenro mar nyayo kwe, kata kamano gisayo sirikal kuom chunogi kod ndiko dhogi ka apisas mag obila. Ka otelnegi kod seneta ma Baringo William Cheptumo, jotelogo kata kamano okwayo jodak mawuok e gwengego mondo onya kwe e kindgi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.